gik misomo go bede gi wich kuot este misomo gik minene somo doge infotrack notimo nonro makama daktari giwacho ni ne gidayo dho jopiny e counties mopogore opogore magi gik ma jopiny ema wacho kaluwore kod nonro mar koro penjie kwang'ie sekta mar pur kanyo bende Homabay timo maber gi sekta mar thieth en namba 6 e Kenya mano king'iyo e sekta mar pur Homabay namba 6 e Kenya koro Homabay wapuro ang'o mane gima penji ana Homabay wapuro ang'o in kaka japenj bende ni king'iyo nikech wang'eyo ni sekta mar pur wang'iyo sirikal nokelo mbolea mano manengo ne yot seche moko ma jopiny tiyo godo to puro godo gik mopogore opogore osenade osidho degi wache wach lupo degi wache wach lupo wanyalo wacho ni Homabay walupo daktari matende ni in report makama ikwedo ok iyieri gi anything but this is a joke Joyce okinyal luonga ka ni mondo mi awach ni gige oyuma gi kaito imbi ka chake kao airtime mar jopiny ni koro isomo ni Homabay namba 6 e sekta mar pur wapuro ang'o kata sani kidhi Homabay in fact ayie kata mana mi transport idhi na Homabay iwuotha ichak ng'iyo ni tang'o gini mopuro Homabay of course I mean king'iyo an area kaka Bondo gi area makama gi wantie go dollar mananas so and that's all king of the Lambwe and a desert it's a dry place king kune sani kada de kada managwasi is considered a desert and piny mamio 1 kilo bi kada mana mfangano dalawa kuma 1 gi pika gima onyalo wach ni wapuro alot nyoro nyan gi liel alot ang'iewo mbita to mang'iewo mbita ni alot moa Kisii kaito nyisa iwacho sekta mar thieth akiani wacho kanyo ni sekta mar thieth Homabay nitiere namba 6 gimakre namba 6 gi namba 6 kia malo koso kia malo honestly I mean let's not play around ni Homabay nitiere at the same level gi Kisii to wan thieth mora midwaro Homabay okinyal yudo chuni nyaka idhi kanye yakidhi Kisii to koro daktari kana nyakidhi no ana nyisi gima practical iwacho kanya diere be ma yena mar mondo mi apenji penjo ni kara sectors kaka magi moijo be ni kete maino mar mondo mi okela ne dongruok ne jopiny eyo makare iwacho kanya ni Homabay king'iyo counties mopogore opogore pur onge makare ilieko kanyo ni weche mag lupo eminjo be ni ng'iyo kara maino mage moinjo be ni keto mondo dongruok ochop ne jopiny eyo kata nya puro ni nitie jok manya support mopuro anyaka gitinga mipuro ing'e ni kane awiti ochako ne nitie tingni moko mane itimang'o mane miyo jopiny purogo e pur manyorumuni ji adi manyo county omiyo tingni mopurogo e pur manyorumuni ji adi manyo county omiyo kodhi e pur manyorumuni ji adi manyo county omiyo mbolea ana wuon kaka Mariko mawuod Ogutu ma wacho ni mak Matunga ana kang'eyo ni agricultural extension officer mathurwa en ng'a I don't know koro stimi list gigi ni wan namba 6 nationally I mean how do you even do that remember ni I'm not okawu about Gladys Wanga okawu about the leadership mar Gladys Wanga ana wuo about the service to the people so weri gi weche mag Gladys Wanga nikech mano to siasa chieng mibro luonga about siasa abro bira about siasa kawuono wuo about development and this is mani onge okani gimoro ni ken ya attack Wanga kada ni attack mano to koro Wanga en ngamo siepna ang'eyo mano to koro ket thing ana nyisi e weche mag county goyuma makore somono kan this is a joke ba un kaka royal media okinyal biro gi report ba kama nikech bumbe ung'eyo ne wacho ni kani Homabay county en namba 6 e pur de wacho ni namba Homabay county en namba 6 kana namba 2 e lupo dogi ma county okonyo godo jolupo bende onge so wachak ng'iyo gigi more critically ka ti chake wacho ni thieth do kapani un manolando ka ni many times ka jo Homabay complain ni iriembowa Kisii koso mano miriambo manyiso ni walaw thieth kanye Kisii koro ere kaka wachako bede the same number gi Kisii kanye kuma kawuono tung'eni wang'o yes tu okabi wuondu Joyce yeni kitimo let's be practical gima